tax king'iyo kaka in ng'a jamshawa tibo yudo ka nitie pesa ming'adi dwe ka dwe kin ja timo hala ka in ng'amichulo mshahara dwe ka dwe to king'iyo to nitie pesa mitimo ang'owa nitie pesa ma ing'adi mano mar VAT kose pay pay as you earn koro pesa ming'adi ni ema dhi ang'owa ema dhi e government ema dhi e gine ema dhi ichulo tax government koro king'iyo kaka wa file returns ting'iyo ni nitiere nyalo bet ni in kaka sani nitiere pay ming'adi to nyalo bet ni nitiere bende ohala moko mitimo ang'o miloko kata kapok wadonje kar ohala kanyo ang'o momiyo en gino ma iwacho ni en gino ma nyaka ja Kenya tim higa ka higa mano mar filing returns mare ang'o momiyo kin ja Kenya ng'eni thothne jogo mosechopo higni 18 kadhi malo e piny Kenya ka iwacho ni onego ibed kod KRA pin ang'o momiyo en wanyalo wacho ni en gino ma iwacho ni nyaka itime like en chik moketi nyaka file returns mari higa ka higa kata hik omenda ka hik omenda. Gimomiyo i file returns nikech mokwongo nyaka government ng'e ni en gima nie chik Income Tax Act ne nyaka itim ang'o nyaka ichul ang'o nyaka ichul ushuru mano mokwongo then mar ariyo sami file returns ni eni iweyi ni in ema mondo ing'ini niyudo mshahara di ama niyudo yuto nang'o koro kaka ing'iyo ni kaka in niyudo yuto mar adi higa mokalo January 1st to December 31st kasti iketo ni nayudo yuto makama ini iluongo ni self assessment koro kisetimo self assessment ni tinyiso ni an nayudo yuto machalo kama ini omiyo onego be na achulo ang'owa achulo ushuru maromo kama ini then machielo koro bo yudo ka nikech inyayudo ka in gi yuto mopogore opogore koro ibo yudo ka mari mar pay as you earn ming'ade osara chande machacha to yudo kosetim ang'o koseng'adi mosete koro in gima jatend ng'aondiki ni en gimiluongo ni P9 koro P9 ni idhi keto ibo yudo ka kise file P9 ni to nitie miluongo ni other sources of income ni in gi yuto moko kendo bi chak itim ang'owa bi chak iketo kanyendo koro mano endo what mwaluongo ni self assessment. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo duol machoko osuru e pacho kae KRA ang'o momiyo kik gi file no returns magwa kalure ni nyalo bedo ni gintiere kod nonro aduto ging'eyo time michulie osara ging'eyo pesa ming'adi kaka pay ang'o momiyo ok gi file no returns na to koro imiyo jo Kenya jukumu ni kochopo e giko mar dwe mar 6 yud kise file returns magi ing'eyo ni kaka lo kidhi ni file return tibo yudo ka magintiere godo samoro opogore gi kaka in data magin go nikech inyalo yudo ka mar peyicha mar osara cha to dhi giko dwe ka dwe to gi moko ma inyalo bedo kata mana ni nitiere gi in gi jawala nigi yuto moko ma kaka sani eni idwa ni kichako higa sami ng'ado license ni chande to nego be ni nitiere bende ushuru michulo ang'o michulo sirikal to samoro nitiere kore ka moko mitimo ang'o miyudo nitie yuto moko manyalo bedo ni yudo mopogore gi gima KRA notimo ang'o no nitiere godo e ang'owa e system gi